Kenya bed the upon Kenya the elite side hosting ni Kenya mane okwayo hosting to kane waonge gi infrastructure koka waparo ni wadhi pamoja mondo wakelo wetewa ma kando gi mondo gikonywa. Koro the 12th man kuom Uganda gitimo better moloyo Tanzania, but okobet ka tingo gi ka chalo ka gima wan ko gin ticket mar 50 bob to pod ji ok 50 bob to stadium to one ticket koro sechopo nyaka 250 to ok wayud kata ticket go. Koro the 12th man and very important waparo ni motivation bro bet to ang'e kaka Kenya gibiro ga pamoja versus bro bet mo bro dhi godo Tanzania. So problem ni en mana Mama Suluhu ka bro wewa mondo wadhi Tanzania nikech be wambe wan gi activist ma wachoga kaka entiere to gidwa neno mpira. Koro nitie maybe jok moko bi kadho airport, koro mano jo sirikal mondo olosi mondo gine ka wanyalo dhi te wane mpira. Lakini gima I'm sure ni ka Kenya dhi kamora mora magidhi to wabro bet wanyalo nyiewo ticket go te chieng' mwadhi kuno ma jo motugo gogo ema ok bet gi ticket. Ko miwa rusa to wabro dhi pongo kiwanja no mo puonj kaka itimoga Benjamin Mkapa onego bed megiwe seats moro bet nono. Koro otherwise watugo maber. The 12th man osebet ng'at ma important kuomwa. Wasiwasi ma wan go ni en dhi tugo kamoro ko wakia ni ka wabro bet maber the same way ka watugo kuma korwa kuma ji ok shangilia bas ka donje stadium kuma president walk ne mpira kuma the 12th man ok nyal go koko ka dwaro to wa dance to rege moro migo e mpira ka dhi mbele cha kod all my enemies are suffering ko nyalo winjo koro mano jo Kenya man